Misawa nyakora mgajuang en geno mara ni rio makare kendo en geno mara ni nyasi mari mar ida terio makare ma en chenro mar migago mano wabiro ni saa biro kabende wageto mimago motuche pacho kae to mokwongo wachako gi mago mwame opek. Oganda jodin Islam ochokore pacho ka mangima kadhialo nyasi mar Eid ul-Fitr manyiso giko mar dwe mar tweyo. Wachandore, jogwa chandore, nyithindwa chandore, monwa chandore, owetewa chandore, ka ok ginyal yudo thieth makare e osiptendewa makawaida gieki. Joma nigi pesa ok nyal winjo pekne. Jodolo mag Islam omedo jiwo sirikal odonjore mar tieko ng'anyo mar lakteche madhi nyime. Apisa mag NTSA kod obila ne odhi nyime gi apedha mar mako joketh chike mag ndara. Machiegni nyakora mgajuang waiko ni weche manyien nyalo miyo pachi lai malote machuok en aria deka uchenono kabende wantiere live Facebook kacha YouTube duto roke pachi cheno ni mar migago nyinga Lydia Ukeyo. E kaunti ma Kisumu oganda jo Islam oingo nyasi mar tieko kinde tweyo kaluwore gi din margi. Oganda go nowuok kar romgi kendo yore alap skund primar ma highway e lam mar Eid ul-Fitr motelo ne nyasi maratipo. Mano nyasi mar Eid. Kawuono kakuneno kamendi wariewrate from Kisumu kaendi nyaka pinje luo ma oko Kindu Bay nyaka wariewrate kawuono kwa lamo e nyasi mar Eid ul-Fitr kamendi. Kora kwayo mana niya jo Uganda ma jo Islam kawuono nyasi mar Eid ul-Fitr osetimore. To lemo oko rumo. Wadhiuru mbele gi lamo Nyasaye. Jomane lamo koponi beni ntiere lamo dwe mar Ramadhan oserumo to Nyasaye pok orumo. Akwayo sirikal mar mondo ging'iye dakteche mogomogi gi wang' maber nikech wang'eyo maber ni ngima mar dhano ni e lwet Nyasaye. To king'iyo be maber iyudo ka kendo kalo kuom dakteche mar mondo jano oyud ngima maber. Wachandore, jogwa chandore, nyithindwa chandore, monwa chandore, owetewa chandore, ka ok ginyal yudo thieth makare e osiptendewa makawaida gieki. Joma nigi pesa ok nyal winjo pekne nikech gin gidhi e private hospitals kendo giyudo matibabu kaka dwarore. But jowa ma chuto gini piny mategemea sirikali mar county, sirikali mar national government winjo matek kabisa. Akwayo Waislamu kawuono wuoge uruoko mondo wuothe osiptende une kaka ji chandore mondo waket lamo together mondo sirikal owinji wak mar madakteche odonje ti. Kwa dhimbele ni jo Islamic County Manarok nowuok oko kar romgi mar dhialo nyasi mar Eid Mubarak e alap ma William Ole Ntimama. Komishona mar obila Manarok manoriwore kodgi nyasi no kwayo rawere mondo mi omak motegno din margi komedo kwa oganda mondo mi omed bedo akicha kinde ni makoro koth mapek osebedo ka chwe thurka. Kagiloso bang' bagalam makende Sheikh Salim idho manotelo ne alam ojiwo oganda chutho rawere mondo mi oked kod yedhe ameroji mosebedo ka kelo ne rawere achiedh nade mathoth. Komishona mar obila Manarok Kipkech Lotiatia nochwalo ote mag lit kod kuyo ne familia mane olalo jogi ang'wen kaluwore gi muomruok mar lo manotimore nyoro e gwenge ma Torokiat Old Nyongiro mantiere Narok South. Kwa hii mambo ya watoto kuharibika ina affect mji mzima. Ina affect kwa sababu tuko pamoja kwa mashule, kwa university, kwa maboma. Pia tunaomba pia mashekhe wetu na maimamu kutusaidia kwa hapo na kuungana na wale viongozi wa dini pia kuelimisha vijana dhidi ya mambo ya pombe haramu na mambo ya mihadarati na madawa ambayo ya kulevya. Tunashirikiana pia, tunaomba pia mashekhe wetu na maimamu kutusaidia kwa hapo. Wakazi wa Narok sana wale wanaishi kwa mali majuju kule milima kule na wale wako chini kwa ile mabarabara mvua wapate nafasi ya kuama ama kusongea mali iko juu. Ikiwa kama mtu amekuta kama imefurika waepukane wasifuke kwa sababu utasokuona kama mtu labda maji bado ni kidogo lakini inaongezeka kule juu.
Oganda Jo-Islam modak e kaunti ma Isiolo yore ute lamo mage mar dhialo nyasi mar Eid kendo kwa sirkal mondo mi ochop winjruok kod lakteche kaka yo tieko ng'anyo mar lakteche go makoro dhi nyono dwe achiel. Ne giywak ne jopiny mochando ema kale midhiero mapek kaluwore gi ng'anyo mar lakteche nikech gionge kod nyalo mar dhi yudo thieth e ute thieth mag ji giwegi kaka jotelo mamoko manyalo kata dhi yudo thieth e pinje maoko. Jagoro mar riwruog jodongo mag oganda Burana Jimale Golicha wacho ni en ranyisi ne piny owacho okomiyo pek ngima oganda jo Kenya. Mambo ya madaktari kugoma. Daktari kugoma ni kusema ya kwamba wananchi naumia. Hawa hata kitu nafanya hawa kugoma ni pangine ni mambo ya salary, mambo ya madaktari uko hospitali they are faced with problems ya so many diseases. Protection natakana pesa ya extra money kupatiwa. Mimi naona ya kwamba serikali ambayo ilishukua usukani kupitia the famous Hustler Nation, wale sahi wanaathirika ni wale wa chini, kwa sababu wale wako na mali, wale wako na rasmali wanaenda private hospital. Je, wale wanyonge ambayo rais alikuwa anasema ni Hustler Nation watatibiwa na nani? Na rais alisema ya kwamba we supposed to live within our means. Na ukiangalia takriban mawaziri pamoja hata na rais na makamo yake kila wakati wako katika ziara. Ile wageni ambayo wanaandamana na rais na mawaziri pamoja na deputy president, ukiangalia hiyo hisabu inaweza tosha kulipa madaktari. Oganda Mardin Jo-Islam County Manyamira manocho kore nyasi mar Eid kotel na gikod jadolo margi Hassan Omar okwayo hayo maber na Jo-Islam duto e kinde nyasi mar Eid. Kata kamane kinde twak margi kod jofwambo Bangalam jotelago okwayo piny owacho mondo mi otiek ng'ur mar lakteche pacho kae mondo mi thieth odog kare e ute thieth mag piny owacho. Jotelago koni piny owacho winjo dhi nyime to jo Kenya mathoth biro hinyore kendo wito ngima kaluwore gi ng'anyo mar lakteche kod atamalo maduong' onge kod nyalo mar chulo thieth e ute thieth mag ji giwegi. Tumemaliza Ramadhani kwa njia iliyo sawasawa na tumeswali kwa njia sawasawa kwa sababu tumetekeleza yale ambayo kwamba anayataka Mwenyezi Mungu. Katika hii siku ya Eid, kitu ya kwanza ni amani. Ya pili, tuwe na uwiano. Ya tatu, tupendane. Tuna wagonjwa ambao kwamba kwa hospitalini. Wagonjwa hawa wanahangaika, hawana matibabu kwa sababu ya malumbano za serikali mbili na wale ambao kwamba ni washikadau wa mahospitali. Kama kuna mkataba ambao kwamba mlikuwa mmewekeana, tuwaomba kama Waislamu kwa jumla katika kaunti ya Nyamira kwamba suluhisheni hiyo maneno, msije mkaweka vita vyenu tukawa sisi ni wenye kuumia. Tunasherekea hapa, tutakula hapa chakula, tuchinje hii mbuzi, tusaidiane wale watu ambao hawajiwezi. Hii mgomo imeadhiri watu wa Nyamira, hata tuko na mzee mwingine hapa kuna pressure, juzi tumekosa mwenye atahudumia. Siku yake review ilikuwa juzi, aliitwa tukakosa daktari. So tulikuwa tunaomba serikali wasuluhishe hii maneno. Hata watu ongezewe kama mshahara ni kidogo kidogo, at least angalau warudi kazi. Oganda Jo-Islam ne kawuono jochokore kuonde mopogore alam mar Eid ul-Fitr ka giyango giko mandalo 30 mag tweyo midendo ni Ramadan. E kaunti ya Mombasa, Chief Kadhi Abdulalim Mathman notelo ne alamno ya lap mar Ronald Ngala kama nojiwo oganda Jo-Islam mondo mi chunygi kik tho kata bedo ni ngima oridore ne oganda mathoth. Jojao kontiere kod ler koya e kaunti ma Mombasa. Alam mar Idul Fitri ne obagi kuonde mopogore e kaunti ma Mombasa kuma oganda Jo-Islam ne jochokore nyasi no mayango giko mar ndalo 30 mag tweyo mar Ramadan. E alap mar Ronald Ngala, Chief Kadhi manotelo ne alam no ne oyango ni en adier ni oganda mathoth kadhi midhieche mopogore, to kata kamano ne ojiwo gi mondo mi gibed kod geno mar yudo fungruok kendo chunygi kik tho. Wakati huu tuna shida nyingi ambazo zinatukabili. Kila familia ina watoto, wengine hawajasoma, wengine wamesoma na hawana kazi. Kuna wagonjwa katika familia,
Katika mitaa kuna mashida nyingi ambazo zinatukabili. Watoto hawana kazi, kuna matatizo ya kiusalama, saa nyingine kuna matatizo ya uhalifu. Kwa hivyo tunafaa kuwa na nafasi fulani katika wakati kama huu. Tusiwe ni wenye kukata tamaa. Takwimu zinaonyesha wazi watoto wakiwa katika muda wa shule, hizi juvenile crime zote ziko very low. Wakati tu shule zimefungwa ndio napata juvenile crime sasa zinaanza kuongezeka. To e alap ma kulthum mabende ne obagi alam kamano mane en gavana ma Mombasa Hassan Ali Joho ne okoni piny owacho nego wuog oko motegno mar tieko midhiero masani okwako sekta mar thieth. For me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors, first of all. Because some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans, they have no voice, they cannot speak, you cannot hear them. Tunasherehekea siku ya leo, lakini bado roho zetu zinatuuma kwa wale ambao wanapoteza maisha yao na wale ambao wanapata maajali pia wanapoteza maisha yao. Bado roho zinatuuma zaidi. Kwa hiyo serikali tunaomba na viongozi wote kwa jumla tushirikiane kuhakikisha kwamba madaktari wamerudi hospitali ili watu wapate matibabu. To e chich jamni makikowani, oganda makwar mane oyuoro ne oyuago wach nengo jamni makikoni wang'ni odwa ng'aore ahinya kipimo kod kinde mosekalo. Kwa majina naitwa Hudhaifa Muhammad Yusuf, na kwa mwaka huu mbuzi bei yake ni kama zimepanda juu kwa vile gharama maisha pia imepanda juu. So last year ni kama ilikuwa ni around minimum weza pata 6k, sasa hii ni around 8k mpaka to 13, 14, 15k. Bang oganda jo Islam teko yanga nyasi mar tweyo mar ndalo 30, kwayo margi en ni koro gimed bedo kanyakla kendo gimed luwo chike mabiro miyo gigerore kaka oganda. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi kaunti Manandi nyakwara mga jonka mapodwa ng'iyo mag motudre kod nyasi mar Eid. Oganda jo Islam e kaunti Manandi opoyo mane en opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom wito oko goyo kogno joma dwaro yudo opande chakre tarik 1 dwe mar 5 higani. Ka gilose msikiti ma Kamobo e kinde nyasi mar dhialo Eid, giwacho ni okang' makama dhiao thuolo ne rawere mathoth yudo opande kod passport. Kata kamano ne gijiwo sirikal mondo omi otim piyo e keto tim chik makamano mar keto yot e yudo oboke makamago. Tunafuraha sana kwamba jana Mheshimiwa Rais ametoa amri kwa mambo ya vetting ya Waislamu, vetting ya ID na passport. Tunaomba tafadhali sana iwe implemented immediately, manake Waislamu Kenya nzima hata hapa sehemu hii tumekuwa tuki-undergo vetting ambayo inachelewesha watoto wetu kupata ID, vetting ambayo inazuia watoto wetu kupata university funds, vetting ambayo inazuia wanafunzi wetu kwenda colleges ama kupata kazi kama Wakenya wengine. Vile vile vetting ambayo inazuia Wakenya Waislamu kupata passports kwa ajili ya kutravel nchi za nje. Tunashukuru sana Bwana Rais kwa kuondoa hiyo vetting. Tunaomba implementation. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Riwruok mar jolony e weche mag yedhe Motisini Pharmaceutical Society of Kenya okoni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime pacho kae. Moko kuom gik ma riwruogni koro dwaro mondo omi piny owacho ketie tim gin ndiko lakteche mag interns chopo kare winjruok manochweko ne higa mag 2017 alwora makare mar tich ne jochiw thieth kaachiel gi neno ni jopiny oyudo thieth makare. Ng'anyo mar lakteche ni odiochieng' mar 28 kawuono. Kwa mbele nduol mar NTSA kaachiel gi bad migawo mar obila timo pedha ne geche kaunti ma Bomet. Jalup meneja mochung' ne wuoth ka duol mar NTSA Engineer Irino Gutu wacho ni apedha magitimo ne nyamburko biro dhi mbele nyaka masiche mag apaya dog chien e pacho kae. Gutu omedo ni kaluwore gi apedha ma gidhi godo nyime, oyangore ni nyamburko mathoth osebedo kating'o jowuoth kaachiel kata mosebedo kating'o jowuoth kaachiel gi loche onge kod rageng' gayo ng'wech kata speed governor. Today we have launched an operation
to sensitize members of the public on safety issues and also to look at the compliance levels of the vehicles, whether they are roadworthy. And one of the things that we look at when we are undertaking these safety operations is if it's a public service vehicle or a heavy commercial vehicle or any other vehicle, is it roadworthy? For the PSVs, the law requires that they have the speed limiters that are transmitting data. Tumefurahia vile NTSA wanafanya, lakini they cannot sustain. Watakuwa hapa tu for 2 days. Baada ya 2 days, the same problem will happen. We have witnessed a lot of accidents, especially at this rainy season. It's only when the government realized that there is problem when a lot of accidents happened. But they cannot come in for 2-3 days and they go. Nimekuja hapa kuanzia saa 3:30. Tumekaa hapa, no public toilet, no duka karibu ya kununua hata maji. People are picking number plate, removing number plates, going, coming back, giving others. We don't know the procedure they are using. Are they using the correct procedure? It is just taking a plate, you get a bribe, you bring it. Komiti marod bura mochung'ne pur dwaro ni omar lesen mag kambi maitudo kod loso kendo uso ne jopur mbolea mabandi ya Thurka. Kagiloso bang' romo kod jopur e kaunti ma Nandi, centers go wacho ni ng'iyo gitiyo kod mbolea mabandia kelo lal ne jopur ma pacho kae. Komiti no bende osebedo kanono mbolea mitiyo ge duol mar NCPB mayudre Mosoriot kod Selia. Jopur go noywago lal kagiwacho ni tiyo gi mbolea mabandia osebedo kanyoso chunygi. Seneta go bende koro ojiwo piny owacho med kedo kod midhiero mar mbolea mabandia. Wanajulikana. Hata moja tuliona hapa Karianduzi na Nakuru County anatumia diatomite na kupackage na kuita lime ama soil booster. Huyo mtu anajulikana, kampuni inajulikana, Attorney General wako na registration ya hizo makampuni. We want to call Attorney General to ensure those companies who have been supplying fertilizer which is fake must be registered with immediate effect. Hiyo ndio tunasema makampuni zote ambazo ilileta fake na ifungwe kabisa. Umejiandikisha, ukienda kesho unafaa upewe mbolea ya top dressing ili mambo mengine tuongee baadaye. Na hivyo ndo maneno iko. Kwa hivyo nikiwa hapa na mimi napitisha hivyo, na hiyo nikisikia imeenda kinyume nitajua kwamba mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya nafaka. And we want to encourage the president, kama umeondoka na unaruwaza ya nchi ya Kenya, kuna vumbi ambayo iko katika koti yako na kunguni ambao wako katika koti lako, Mheshimiwa Rais, finya hao watu, finya hao kunguni kabisa. Sisi tutakusaidia kwa sababu kilio cha mwenye haki Mungu anakisikia. Jonyuol skund sekondar Masher Karuturi dhogyo moko bang' yudo report ni skuno ok bidhi nyime kod puonjo e tam manyien. Loro mar skuni mantiere kod jopuonjre ma ok tin ne 200 biro mana dweche matin bang' skul moro kendo lore alorano. Gino ma jotelo koro yango ni nyalo rucho chenro mag somo ne jopuonjre. Apisa mar somo mane loso kod reporter marwa to okwayo ni kik yange okoni migawo mar somo ok nyal reso skuno kaluwore ni en mar ji giwegi. Kusikitisha sana kwamba ni wazazi wengine waliotoa wanafunzi wao kutoka Australia wakawaleta hapa, wamesoma miezi 2 ama 3 kuanzia Januari, sasa hivi ni April. Sasa hizi tena hii shule inafungwa. So ni jambo ambalo hata linahangaisha wanafunzi, it is torturing even the concentration of wanafunzi. Haswa yule aliyebadilishwa sasa ako hapa tena anaambiwa tena abadilishwe. For sure, seriously speaking, kama mwalimu tunaona kwamba hawa watoto tuna intervene ama tuna interfere with their education. Kwa nini hizi mashamba zinafungwa kama MP, kama governor, lakini tunaomba kama viongozi wa area hii, kama Jane Kihara, tafadhali, na tunaomba Machoku CS aingilie kwa hii maneno, kwa sababu mambo kama hii inatustua kama wakaaji wa Orkaria. Oseria nimefungwa juzi, hatujapata suluhu yoyote na hatujapata sababu ya kufanya Oseria nifungwe. Na ni mahali watoto ambao wanasoma hapo ni watu ambao hawajiwezi, ni wamama ambao hawana wazee,
ni watoto ambayo wanaumia. Na nilikuwa nimelipa school fees 16k na niko mpaka na receipt. Sasa tunataka tujue hatima yetu, watoto wetu watasoma aje? Juu shule inafungwa na shule inafungwa tu. Yani inafungwa tu ni kama tu kushtuliwa tu, wazazi tukua tumejipanga. Sasa tunataka tuambiwe saa hizi katikati ya mwaka tutapeleka watoto wetu wapi shule. Tuke mag drama mag skunde Kenya National Drama and Films Festival odonjo odiochienge mar ariyo kawuono. Tuke go bage marany ma Embu e county ma Embu gikelo kanyakla skunde mag primary, skunde secondary, kunde tiegruok mag colleges kod mbalariany. Sikunde mag JSS bende wang' ne onyuandie tuke ma higa ni kaka yorno mar kelo kit tiegruok manyasani mar CBC e chenro ma kamago. Jagoro mochung' ne tuke go mag Kenya National Drama and Film Festivals James Ndimuli opuo migawo mar somo kuom chiwo arita makare ne jokanyo mantiere Embu. Jopuonjre mar 1015 mane ochopo e tuke go nopidho yiende mohew 20,000. Thoro mar wach mar higani en yawo thuolo mag loko ngima oganda kod ochumi kokalo tuke mag drama. We were given that guarantee by Her Excellency the Governor. We have not had any incidents of insecurity, and in any case, we have the State Department for Interior has deployed adequate security. Every village that the children are staying in is manned. Every hotel that our teachers are staying in are secured by the national security, and we are quite happy with the work that is going on. We are expecting in excess of 15,000 because you realize that now we have a new category, a new level called the junior school, which also has its entries, although there are not many. Actually, junior school does not have the cultural creative dance and it doesn't have the play. But next year, of course, it shall be. The experience in Drama Festival has been nice through all the days that I've been here. This is my second day in Embu, and I've planted 6 trees. We are in Embu, and we are going on Drama Festival. The day has been good. We have planted trees. I've planted 5 trees in total, and we thank God. Wadhi kaunti ya Machakos nyakora mwajuang kama governor kaunti ya Machakos wa Vinyandeti yolando ni kaunti ya Machakos biro ndiko rawere 1,000 mondo mi hore kod duol mar National Youth Service iga ka iga. Duol mare no ayeso sebedo kachiwo tiegruok mopogore opogore ni rawere mondo mi giyud kaka ginyalo chako hala kata tije giwegi. Wavinya mane lose kinde mane ya wayanga romo mag riwruok mag jotend skunde sekondar ma kaunti no wacho ni gibiro tudre gi skunde sekondar e okang' mar neno ni rawere motieko klas 12 oriwore kod NYS. Wavinya medo ni tiegruok mar NYS osebedo ka konyo e yor chiwo luor ni rawere chutho to mosebedo ka tiyo gi yedhe mamero ji bang' tieko sombgi. I know you've been on behalf of the staff management. Happy that we are here because every other year we congregate so that we audit and we kind of interrogate our activities throughout the year. We also meet so that we can be able to sharpen up our skills in various areas, especially on emerging trends, on auditing, on aspects of new developments in government and in matters education. Wale watoto wanatoka katika shule za sekondari, tumeanzisha kitu ya youth empowerment na tunawapeleka ni kama Machakos Youth Service. Tutawapeleka katika training institutions zetu. Tunachukua 1,000 per year au 1,000 the first 3 weeks. 3 weeks they go through formation. After formation wafanya community service for 2 weeks. After community service sasa hao watoto wataweza kutrainiwa kwa ile course wanataka. Daka preko dangwen nyakora mgajuang wakao yue omachuoke chenro mar migago kapo kwa dhie yue no kamo hia wakandera wachone koya gume makanara town intire kodo ya chena. Liza Dongo
wachoni Weche weche gichope makare. Calvin Sotieno kantie Kisi campus gosiepene kamotingo kele gi Michael gi wachoni gikete mana kai RamogiTV. Riki kantie Mombasa County 001 na bende Osechaken no bende Tony Brakis wachoni entie kodwa chendo. Faith Mzomo kantie Malindi wachono kwayo hai maber mar Eid ne johera mag RamogiTV duto. Ezekiel Okoth kantie Nairobi erokamano kuom ote mari kairo medanano Jane Akinyi wachoni entiere kodwa ka nyatike pacho. Kata Collins Odeo wachoni nyaka Hia Village Kanyada entiere kodwa bende. Neno bende ote mara Josia Agure kantie Migori kaito Ruth Nyathio Chieng wachono kwa haber mar Eid Mubarak ne jo Islam duto te wachono no migabo ka entiere umoja e county ma Nairobi. Harris Matmo wachoni gwenge Marinya wendo Migori County weche gichope makare. John Nyapola wachoni Meru wende weche gilerie kendo mora hinya gichendo. Beryl Martins wachoni en beno Osechaken kaito Zawadi bende wachona sekelonwa hawe mag Eid eyo makare. Eno kanyo ote mar Calvin Otieno wachoni entie kodwa hechendo kwayo hai maber ne jo Islam duto hawe mag Eid wachoni warm wishes. Haya Eve Orlando kantie Madhara nini kacha kato Ginga Francis kantie gwenge makanyada wachoni entie Marindi kachel kod Rolex Ochimbo kod Gordon Quota kagin kanyo county Mahwabe. Jonah PD bende wachoni Komarok weche gichope makare. Lucy Kabok to wachoni en bende kwayo haber kata kamano wachoni jo Eid luonge chami gimoro wayo matin man migago kikini maboro do kod mathoth. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. In fact, mondo yud yuto maber kwa kuom spinach nyaka inyiew certified seed. Nyaka ing'ini en kodhi ma pok obudho ahinya. Tigi maluongo ni viability. Viability mar kodhi dok ga chien kaluwore kaka kodhi osebedo mang'eny. Kuom alot mar spinach kana chako mokwongo to gik ma fwenyo kuome ni en gi chiro. En gi chiro throughout the year, oko cost chiro. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Chagwa smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Machiegni kendo nyakora mgajwang chenro en migago adhi mbele gi weche manyien. Romo moyiedhi mar paro jandiko Mang'ula
mar dho Swahili mosenindo Ken Walibora ochakore ayanga mbarany makibabi e kaunti ma Bungoma. Nyasino geno mar nyao dhok mar Swahili e pinje duto mag Afrika. Professor F.E. Sencro manogolo twak moyiedhi e kinde romono olero ni bedo mar dhok mang'eny kaachiel gi kido kod timbe ma ok odhi kare e wi Swahili ema osebedo ohinga maduong' e uso dhok mar Swahili e kind jopuonjre. Mimi na mwenzi na kienzi Kiswahili kupitia kwa hayati Ken Walibora kwa sababu Kiswahili chake kimenifanya mimi mpaka sasa kwenye nimefika, mpaka nikaamua kuchagua taaluma ya wanahabari na mawasiliano ili niweze kukienzi Kiswahili na kukitukuza. Sababu kubwa ya kumwenzi Ken Walibora ni kwamba aliwahi kufundisha hapa na pia ni mzaliwa wa Bungoma kabla ya kuhamia Trans Nzoia. Tuna imani kwamba kutokana na uamuzi huo tutaweza kupata mafanikio mengine kama vile kuanzisha kitengo katika maktaba yetu kitakachohifadhi kazi zake na kazi ambazo watu wameandika kumhusu. Tumeamua leo kwamba mwaka ujao wakati wa sherehe kama hii tutachapisha kitabu kimoja ama hata viwili tukishirikiana na chuo kikuu cha Kisii. Hiki Kifaransa sio lugha yetu, tukumbatie lugha zetu za Afrika, tukumbatie lugha sasa lugha ambayo itaweza kutuunganisha ni unavyo mimi na wanavyo watu wengi sana hata katika Umoja wa Afrika ni Kiswahili. Pamoja na vikwazo hivyo lakini bado nadhani tutashinda, na Ken Walibora tunamsherehekea Ken Walibora kwa sababu alikuwa na mtazamo huo kwamba Kiswahili ndicho ambacho kitatukomboa sisi. Apisa makambi KOP County ma Trans Nzoia luongo ni Nzowasko omako jaboro ma chich ne osebedo katudo pia taro mar chik e kaunti ma Trans Nzoia. Pisago yango ni ji mosebedo kata ohala mar luoko nyamburko ema thoro timo timno ma osemiyo kambi mar Nzowasko yudo lal mar milion 42 higa ka higa. Gisema moko kuom jotelo mag siasa kuom tudo nundu mag pia taro mar chik kendo chiwo thuolo ne moko kuom jopiny tiyo kod pi to ok gichul. Kambino ogolo siem na joma tudo pi fridge ya taro mar chik ni biro chwade gi fwai mar 100,000 kuom ketho ka ketho. Na vitu ambavyo vinazuia kupeana huduma mzuri ni mambo ya wizi wa maji. Leo hii tuko hapa katika car wash ambayo walidaiwa pesa kwa sababu ya kutolipa, mita ikafungwa, maji ikakuwa disconnected, lakini mtakapoona amejirudishia maji na anataka kuwa hostile kwa staff wetu. Tunataka once somebody akipatikana na makosa kama haya, kwa mfano kama hii ni commercial, this is 100,000, we'll do also back billing. Tutaangalia bili yake vile ilikuwa anakunywa maji kiwango gani per month, tutafanya average ya hiyo na tunamwekea hiyo penalty. Wale domestic we charge almost 30,000, we also back bill kutoka nyuma. Yes. Chenro mar juma ka nyakumaga jang mar ngegwenge wakawuono amenyoni gweng ma Kisian mayudre Kisumu jafwambo mar Millicent Adhiambo kolonwa nonro mar gwengno ma Kisian. Ramogi machiegni kendo e telo machielo chendo ni mar ngegwengewa. Kalapaplawa owuok kende kaunti ma Homa Bay kendo fuyo moduoge kaunti ma Kisumu. Opio kodwa e gweng Chiro kata junction maung'ere ni Kisian mayudore Kisumu West. Oganda mathoth nyalo luwo apayano kendo gineno ga kama ondik ni Kisian to gisebedo ka gipenjore ang'o madede michak kae ni Kisian. Machiegni wewa winjane na mokwongo paro mopogore kowuok kuom jodak malworani kata johala malworani ewi gino magiparo ndemi chak kanyo ni Kisian. Nentie ot moro kae manondik no chaya mawachunge batheni. Koro en mane wachako chiro ni nochake no chaya mane nonro mang'eyo kuom Kisian. Kae ne en bungu mane nitie mana gi ot achiel mane iluongo no chaya. Koro kaka ne piny medo dongo, bungego nobeti ma gedo nochakore, ji nochako gedo ma population nochako biro matin tin dhano nomedore Kisian ka.
Koro kendo kachaka wacho gimomiyo nyinge nobedo Kisian, nen got aparo ni nene toka kanyo, ong'eche bimbe ne ntiere ka kata stima ne onge ga kae. Koro mane mo abiro ka ayudo ka nying mar Kisian no dhi mbele. Wan ei dalawa ka wang'eyo Kisian kaka Ochaya Market. Ochaya Market no mane mong'ere kaka mong'ere e Kisian kae, mano e nying ma onego bed ni tiyo e Kisian ka. Ma Kisian to koro nyinge ne biro mana kulingana ni koro ndara kod junction manoket ka ema kelo mondo mi oluongre ni junction Kisian. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko e wi nondo mar Kisian, we koro wawinjane adieri kata kuku mar wach kotenno kod kaka nying mar Kisian nobiro e alworani masani en junction maduong' ma ji ong'eyo kendo oganda duto kalo kadhi kuonde mopogore opogore. Nying Kisian kaka ne Kisian otimo kuongo ni iluonge ni Ochaya, Kisian Ochaya Market, chich joka Adundo. Adundo ni ne en jaduong' man kaka madha nonyuolo kwara monyuolo na dichuo. Ema niluongo ni chich joka Adundo, Ochaya chich joka Adundo. Koro bang'e ka koro development odonjo ma koro gik moko change, ka koro waluonge ni Kisian Market. Koro Kisian nochakore gi kwerewa. Koro kochakore gi kwerewa, koko chako donjo kuom yawuot kwerewa go mane okelowa. Malo mar Kisian mokuongo, chiro maduong' mar sirikal, en nochak ke gi kwerewa. Kanyo noting'o Pius Dianga, kanyo noting'o Omolo Dickson, kanyo noting'o Ndonga Matin the late. Koro magi the lates mawachogi. Koro Kisian ok en chiro masani, Kisian en chiro machon manie junction place ka. Mabende kaka chon nowachnwa kaka jo tendwa gi ne betga, ne wasendiko nyaka will ni interchange ni ka maduong'. Ochaya nochakore e ute moko ma tindo tindo nogedongo, negi tindo tindo, kata masinde manoger ka, kata pi ma ng'ama nokuongo ywa pi mar freji kanyo ne en Ben Mugo Bonyo. Koro Ben Mugo Bonyo ni noywae kacha, wuon masin manokuongo ne isako yienyo jaimbo, jabucha mane iyudo nyaka piende kanyo ne Wangasa. Mana kamano nyaka Ramogi koro waseyudo adieri ewi kaka nying mar Kisian nobiro. Koro we wawinjane ni Kisian humbe landore kod wach mane. Gimong'ego maduong' ne en kama nokuongo wang'e mbuta. Mambuta no ne en ohala maduong' kendo ne en junction ka maduong' mane ware nyaka omena, kae mane nyaka jo Kiboswa gini ne ware omena, nyaka jo bandani gini, kae mane junction mane ware reche te. Kisian ka ong'ere ni en junction kama kidhi Bondo tikuongo ichope e kibaro kidhi Bondo. Jabusia bende kata kia Nairobi idhi Busia to ichopo junction kikalo kidhi. Humb Kisian marach dini ya wantiere junction to trende ridore marach. Koro miyo kata wantiere kaka twaloko hala twabeta kicha nikech ikian trailer biro wuok ni nang'o. Humbe maber dhi kama ni wane e ndara. Tingeni sama wantiere e ndara, iyudo ka jok moidho geche makalo kanyo ng'eny gi ema nyiewowa, ok wanyal wacho ni jok moayudi tin. En e junction maduong' mopogo Bondo kama baba Raila Molo wuokie kod yo madhi Busia katero mwandu oko mar Kenya. To gin dongruoge mage ma Kisian osenyuolo? Are nyaka nochakre matin kaka chiro mong'ere kaka Ochaya. Kisian ka dongruok tin kabisa nikech jondara wacho ni kama wantiere ni wane ndara. Koro miyo weg dukni makagi oluor mar gedo. Lendni moger, chiro be sani koro duong', ok en kaka bungu chon mane iyudo ka ji ariyo kende mopidho alot. Sani ji anyaka maboyo kabire chiro ma Kisian. En center manokuongo Kisian kai. To kuonde ma obiro toke osedongo ahinya, to wan wasebedo kwa thirre nikech weche mag kakarwa olo wa Kisian ka. Wan koro wan Kisumu City Place. City Place ni okelo koro jo Kisian ka wabedo cross bloods and DNA bloods. Makoro wan ka people are gathered here. Mane chon ne tin. Ubendo ala sani obedo malo nekech ofomo groups mane onge. Grube sani nitie ka. To gin rem kata kwayo mage ma jo Kisian ni godo. Governor marwa
oyie konywa MCA ogamnwa nyithindo kiko ket MCA gi peg maji weni ouso chances go to kare gigo isno koro dani gavana bende bed kodwa thuolo ogamnwa nyithindo mang'eny gi mierka to mano be momiyo sida nitie e area waka nekeche wan gi nyithindo mosomo man gi certificates mang'eny to konde mwaso gi onge to county duogi nyalo kete kata ywicho kairo ywicho man kama very dangerous kulingana gi ndara mantie kae waseneno masiche madongo gi ka kulingana gi mitoka kaka mtoka ridore ka wuok malo jolaka geche madongo go ridore ka kendo wanwang'o thoge mang'eny ok wawinj maber ahinya wakwayo mana ni mondo mi Kisian ka oterwa e chiro maduong' mar Kisian Ochaya market nitiere kimi ji place manyalo use kama kinyalo ger chiro maber ka koro ger chiro tonglo cha kata chieng' moro ka gedo kaka iwacho ni ibiro muk ndara tigedo to gi terwa e chiro moro ma chal gi area ma wantiere ma wanyalo neno gari nikech mostly tunahudumia jogeche. Mana kamano bende nyakwara Mogi hemwachopo godo e giko matelo machielo e chenro ni mar ng'egwengewa. Sani kikadho Kisian nikech en junction manyalo teri Busia to nyalo teri yo Siaya kata nyaduogi yo Kisumu. Tag'eyo biro. Noge thulni weyago nyoriti Manyien e seche machalo amabro chako pod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero tinyalo luonga ni Nyaboma. Koram Gajwang ban ng'eyo ler mar Kisian kelni kanyo gi Nyabo matiri nya kaunti ya Migori kama piny owacho mar kaunti ya Migori ojojo pur mag ndawa mondo mi owere kod puro ndawa kendo gidonje pur mar oganda. Piny owacho mar kaunti no medo jiwo chenro jiwo kothe mag oganda ne jopur go. Jojo manigi ler koya e kaunti ya Migori. En higni adek nyaka ne piny owacho mar kaunti ma Migori kautenre korwogno mar Food Agriculture Organization FAO kaachiel kod mano ma World Health Organization chako chenro mar tieko pur mar ndawa e kaunti ma Migori chenro motisi kaka Free Tobacco Farm. E higa mar 2021 kwan jopur maromo 330 e kaunti ma Migori ne oweyo pur mar ndawa kendo donjo e pur mar oganda ma ong'ere kaka Nyota Bin e bwo chenro ni ma Free Tobacco Farm. Geno mar chenro ni en tieko pur mar ndawa ma iteno kod midhieche mathoth. Wan gi farmer groups mwaromogo joma puro ndawa kawanyiso gi ber mar cash crop. Ndawa ni onengo ji oaye en mani ji ok ong'eyo lokruok chando ga dhano orach ga dieri nikech mokwongo chiche pesa budho kapok obiro. Nyaka sani pod nitiere jopur ma pod puro ndawa to ahinya e gwego mag Sibuoche Sub-Kono ma Uriri ka penj maduong' en ni bende chenro ni e yo mar chopo lek. Michael Midwa en apisa maduong' e migawo mar pur e kaunti ma Migori. Moko noluor negi dhi mbele gi puro tobacco. Japur ndawa in hatari moloyo kata ng'ama ywayo ndawa to nikech namba achiel chemicals mitiyogo kode, namba ariyo ne oyango nitiere jopur mane oweyo pur mar ndawa kendo donjo e pur mar oganda ka nyaka sani gido nengo maber. Gilbert Ombok mayada gwego mag Siany e Sub-Kono ma Suna West wacho ni nengo mar oganda ber moloyo mar ndawa. Eka ariyo ni wayudo ni pa eka ayudo gimoro ogunia 8 kolose maber onyalo dhi kata nyaka 10. To ka wause chiche en gi chiro en kod pesa maber kabisa. Number 1 iyudo ni oganda sani e chiro gorogoro en siling 500. Ka in gi gunia achiel ne ni gunia no en 20,000. Ombok wacho ni kinde mane opuro ndawa ne en kaachiel kod familia mare ne gikalo e midhieche mathoth ma oting'o tuoche. Madhara mar ndawa ne en tuo mar isikifuolo. Dendi bende ogwa chalo mana dier ng'e gwal. And it's very rough. Kich tije mitimo ka chemicals mimulo gi lweti kande. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni higani gidhi miyo jopur kothego mag oganda mar jiwo chenro ni ma Free Tobacco Farm. Wasetimo order mar tons 13 mek Nyota Beans mwarito mondo be delivered ma bende wadhi supplement go gi chiw ma waseyudo from the donor partners. E tielo mokwongo mar pur mar oganda e bwo chenro ni manotimre higa mar 2021 jopur maromo 330 ne okayo oganda maromo tons 134 ma nengogi romo milion 13
1. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tindo tikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati umdu arumu yakombwa ani mambi nochote bumusani onomu yakombwa nani mambi ndi nochote byamate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tunaona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Nilingangana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia pesa nitumie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Soma jina lako? Bernard Wafula. Msungu. Bernard Wafula Msungu. Unapata shilingi ngapi? 50,000. 50,000. Yeah. Kuna gift hapa ambayo unasikia. Ndio. Nambari ya Skiza chapa ni 1 0709 767000. Asante sana ndugu Bernard. Nashukuru sana. Asante, chukua check toka nayo. Unasikia vizuri? Asante sana. Asante, barikiwa. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record Yawanya wautie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyoke ka fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Machiegni mago mag tuke nyakora mgajwang. Riwruok matao tuke mag skunde mag primar kod Gavana Manyeri Mutai Kaiga okwa sirikal mondo mionywa tuke mag primar kod mago mag junior secondary kaka yo mar keto winjruok makare e kind jopuonjrego. Kana giloso Nyeri esa manyo ichaka yanga tuke go skund secondary mag ya Kanja. Nagiwacho ni oken gima kare
mondo migao mar somo pog jopuonjrego maduto somo e lwasi mar primary. Tuke mag skunde mag junior secondary sani dhi nyime Machakos ka mago mag primary to timore e gwenge Manyien. Marita coach kutoka Urusi akishuka kule Australia. Kikundi cha kwanza ndio hawa wanakuja. Most teams had it very difficult to move from the regional level to the national level because that division, because it's a big number going to Machakos and a very big number also coming to Nyeri. Wale watoto wako katika shule moja na ni heri wakaletwa kwa pamoja wakakuja ndio tukaweza kufanya kazi. Itaweza kufanya mambo hayo yakawezeka kufanya. Kwa hivyo ningetaka kumuuliza Waziri Machogu aweze kurejesha hii michezo iwe inafanywa hapa. Jatugo Kevin Manyien aimasani otelo e tuke mag stroke play championship madhi nyime Muthaiga Golf Club korka chuo gi Nyeri. Manyien nigi points 149 ka otelo ne jotugo wetene te. Iran mokwongo Manyien noyudo points 41 kaito loyo rounds 34 mar ariyo bang'e noloyo 37 mochopo points 74. Korka Nyeri nyadendi Bianca Ngeshu ema otelo gi points 157 bang' loyo 77 e tielo mokwongo. Yeah, for me it's just sticking to my game plan, doing what I'm supposed to do all day, play the same shots, play the same place and enjoy the game. The first day was really good. So the second day I made a few mistakes and I dropped shots, but I'm excited to play the few days. Team Arsenal nyodhi amodhi gi Bayern Munich gonde ariyo tuke mag Champions League otieno mokalo. Gonde mag Arsenal nyolo gi Bukayo Saka kod Martin Odegaard.